Ka yande ni nitiere aput moro mane wuotho e Kenya ka e kinde mane Joseph Kaguthi gini wuotho kamanyo pach jopiny kaka inyalo ket yo ma jopiny nyalo bedo ni gin magi arita chakore kodgi gin giwegi ma koro iwinjo kiluongo ni community policing ni. Ma kapo ni nitie ng'ama odonjo e kindu ma ok owinjore bed ni donjo e kindu, to owinjore bed ni ubed e opara manyime mar chiwo ripot ne obila. Kendo unyalo bedo ni un kama arita chakore godo. Ting'e ni mano nyisi ni kata mana ng'anyo gi, owinjore bed ni kama wantiere ni lony oseketowa kama kapo ni usewinjoru ni un udhi ng'anyo, un ji 10. Ka ng'at mar 11 odonjo e kindu, owinjore bed ni useng'e ni ng'ani donjo e kindwa to donjo e kindwa nade, be en achiel kuomwa. Be nitiere kod mise ma wantiere godo mar ng'anyo ma kawuono ni. To dibed ni inyalo ti kode e yo machalo nade? Imake itere ne obila koso owinjore bed ni ikawone okang' machalo nade? Koro magi gin gik mowinjore bed ni koro sani Kenya nitiere kama kamano. To inyalo paro ni kane sirikal mar Kenya Kwanza odonjo, to achiel kuom gik mane giwacho kinde campaign ne en ni owinjore bed ni koro okenge moko maricho ma sekta mar obila osebedo ka kawo ne jopiny ne idhi tiekruok godo ka Kenya Kwanza odonjo. To ing'iyo ni ka Kenya Kwanza odonjo, achiel kuom gigo mane gitimo en chuga put mane owinjore bed ni nono kaka inyalo ber sekta mar obila. David Maraga achiel ma en gai machon mar doho, nyicha ineno ka en achiel kuom joma ne nitiere motegno ahinya e wach ng'anyo ni. Nyicha ne owuotho kod familia mar jogo mane owito wedegi e kinde mokalo, higa mokalo. Kendo nineno ka en achiel kuom joma ne nitiere oko motelo, kata bed ni iro malungo wang' ni to nobembe chon mo ma opuso ng'wech odhi oyweyo. To mak mana ni en ng'ato achiel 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 onogo mane nitiere mane otelo ne chenro mar lokruok mane owinjore bed ni ichiwo kaka paro mondo mi itim ne sekta mar obila. To report kendo ne aput mare nochiwo. Report mano dwaro ni mondo mi itim lokruoge e sekta mar obila ni yore mopogore opogore. Kama mokwongo ne en ni ng'iyo ni to obila gi kata bed ni gitiyo, mirima ma gintiere godo ni wuok kanye. Dibed ni e sekta margi kae nitiere gik moko madiyogi ma samoro ka ang' giwuok oko to gin gi mirima ma ginyalo chielo japiny gi magina kata ginyalo goyo japiny gi rungu e yo ma ok odhi kare, kata onyalo duokore gi japiny kata ok owinjore bed ni oduokore gi japiny. Koro kanyo ne ing'iyo ni to chudo margi chalo nade, osara margi. Ma dwaro mar Maraga gi ne ni owinjore bed ni imedo koda ka osara mar obila gi, ichulo gi e yo makare ahinya to joma odhi e kuonde ma samoro pek mar ngima nitie. Koro mago ne gin moko kuom weche mane owinjore bed ni ikete e tim. E ripot onogo ni nyoka ne ing'iyo ni to ere yo minyalo ket godo sekta mar obila mondo mi kik donjruok godo gi josiasa. Nikech wan godo sani ni ibiro winjo ka nitiere obila moko ma ka giwuoyo to giwacho dho Rigathi Gachagua, nitie moko ma kawuoyo to wacho dho jo ODM, nitie ma kawuoyo to iwinjo ka gima giwacho dho Azimio kanyakla. Koro mano mana ranyisi mar kaka siasa osebedo ka donjore e sekta mar obila. Ing'iyo kata mana ng'anyo mokalo.